Seche ma mano timore, kweth mar Azimio kotelnegi kod Kalonzo Musyoka osiro lwedo Raila Odinga ne laro lemo mar jakom mar AUC. Jotelo ma kaluo ka otelnegi gi jaod bura ma Karachuonyo Odipo Okuome bende nopuoyo Raila kaka jatelo ma osetiyo maber e pachoka kendo koro oromore gi wuok oko mar reso dongruok mar Afrika. Simprose Okinda leronwa wachni. Ng'wech mar laro kom mar AUC ogwe ng'wech ayanga e pacho ka kawuono tok jatend piny William Ruto yango chenro mar kampen ne jalar kom mar AUC mawuok e pacho ka Raila Odinga. Kata obedo ni ng'ich ng'ich osebedo e kind Raila Odinga kod jowadgi mag Azimio, ahinya tok moko kuom jotelo mag duond bura mar ODM nywak e tend Kenya Kwanza, jotend Azimio kawuono owuok oko mar yango ni giweyo thuolo Raila Odinga mondo odhi olar komno. Kotelnegi kod Kalonzo Musyoka, jotelogo opako tich ma Raila Odinga osetimo e bero chenro mag telo e pacho ka. We are donating to Africa and the world our best and most renowned leader. Mr. Odinga's journey as a statesman has always been marked by his relentless pursuit of justice, democracy, and the welfare of the people. His involvement in the AUC campaign aligns with these values and will allow him to champion the interests of Kenya and the African continent on a global stage. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino opako lokruoge ma Raila Odinga osekelo e pacho ka, kama oting'o jiwo demokrasia, lokruok e chike ma pacho ka e kind mamoko. Wach mosir kod jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa. He is remembered as an icon who championed for democracy and fought for multipartism. He is remembered as an icon who fought for the promulgation of the constitution that we enjoy today. We salute him and we thank him for his leadership. Kwa ile azimio la umoja wa Kenya, he has done very, very well. Now we are releasing him aende kwa kazi ya azimio la umoja wa Afrika. Amekuwa baba wa Kenya na tunaamini anatosha kuwa baba wa Afrika. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Okuome bende ok odong' chien e nyiso mor mare ne Raila laro kom mar AUC kowacho ni lony ma Raila ni godo biro kelo ber mathoth ne Afrika. Osetiyo ne Afrika mathoth. Omiyo kata ka nowacho ni ochung', ok en ng'at moro manyien ma kata heads of state ok ong'eyo. Ok en ng'at moro manyien ma ipimo wachne. En ng'ama nyie, ng'ama osebedo in Africa for Africa katiyo ne Africa. E nyasi mane obagi kar jot mar ker kawuono e boma ma Nairobi, piny Kenya oyango tim mabiro telo e kampen mar lombo pinje mag Afrika e biro goyo ombulu ne Raila e yiero ma ibiro tim dwe mar ariyo higa manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV.